Cleopas kawuono waporo weche madito. Weche mag mibadhi. Ng'eni wasebed ko wacho weche mag mibadhi gi wacho ni sirkal mibadhi nitiere, weuru mibadhi, police mibadhi nitiere, weuru mibadhi. To onge ng'ama osechomoga wabunge ter ni omera un wabunge e bunge ka National Assembly kuma MPs nitiere to gi Senate makoro riwo bunge ka nie mibadhi ogoye tach. Ng'ato nyaka ne chopi e thuolo makoro ng'ato nyaka wuogi mondo wache gino. Nikech ing'eni waluoroga alwora kama watwotore atwota, wadhi judiciary koni, wanyiso judiciary kaka gin jo mibadhi, wachak wadhi executive koni, wacho kaka ministers gin jo mibadhi, ginene wachomo police maka asoya mar siling 50 jo mibadhi. To jok moko nwa wayoga kotwotore ka to waluongo gi ni honorables. To jok mong'eyo kabisa ibro winjo kawacho mana kaka koro president owacho ni enough is enough. Koro oromo. Nyaka koro ma chungi kata manie koro obed ni en gima nyalo loso. King'iyo migepe adek mag sirkal moting'o judiciary, moting'o court geni, kaeto tingo executive, judiciary motel na gi chief justice Martha Koome. Kaeto chaki ng'iyo executive motel na gi president Ruto. Kaeto iduogi e bunge kumotel na gi Kingi, senate kod Wetangula National House. Kuom migepe adek gi kendo adek gi an ka nyalo retgi ni namba 1 kuom mibadhi en mane, namba 2 kuom mibadhi en mane, namba 3 kuom mibadhi en mane. Kalo piny ni bende asedak ndi mino nonyola higni 51 mokalo. Ketgi an namba 1 nyaka 3. Namba 1 kuom mibadhi, namba 1 en bunge. Namba 2 apani ang no bed executive ka. Namba 3 nikech ing'era yuago japiny. Kidhi e court kanya kuma seche moko inyalo yude justice moro matin. Inyalo yude justice moro matin kikwalo gwend ng'ato, kikalo kiew mar ng'ato, koro kanya kuma inyalo pogie matin seche moko kata ka mibadhi okodonjo. But bunge onge gima timore. Onge committee mabet piny ka ini wuono luong kar mana ni idhi e committee. Onge committee mabet ma ok openji ni wuotho nang'o. Thoth chike magikalo to pare ni gikalo chike madhi rito piny. Thoth chike magikalo gin chike ma ikwongo ing'eyo ni to ang'o ma osemiwa kanyo. Magi gin gik machendo kata amba wuon asedhi before bunge. Asedhi before bunge ken miriambo. To bunge gi bende ong'eyo. Koro president okaw thuolo. To kendo ken mana president kende. En president gi Raila Amolo Odinga. But we will okawacho ne Mama Aida happy birthday. Kawuono en birthday mar Mama Aida min piny happy birthday Nyasaye ogwedhi idag ndalo mang'eny. But namba 1 en bunge. President kod Raila onyiso gima ler ni un ukaso waka ni mondo luongu ni honorables. Kendo un emo winjo be ni uchung ne jopiny. To gin ema giolo jok ma appear before them, gin ema giketo ni kendo gimoro amora mamako bunge kendo giriwore adi achiel mane omino kata ka recall clause cha clause moro ginene chik moro mowinjo be ni giloso mar sirkal makonyo jopiny mondo mi ka japiny jabura mondo ti maber titimango idwoko dalo mano okete constitution gidagi loso chikno mano ok en mibadhi. Mano en mibadhi. Kanye kuma mibadhi ogoye tach. En namba 1 makoro ma wang to koro tuch bur. Kamano daktari kapo kadi gater meshak. Bende iparo ni kono kuna kar kamani chope nyim gini winjo mani chope nyim od bura. Niendo fununu mora mar mibadhi e kinde mani chope nyim gi. Iwinjo an asenyisi president wuone motimango. Emo wach. To jikaka unu ko chope nyim od bura. Igeni kidhi kanyo. Do en ng'ama chiwo gi ng'ama kawo. Ng'ama chiwo gi ng'ama kawo. To mano okoulo ni koro ng'ama kawo cha ok nyal wacho. Erokamano. Ing'eni ng'ama chiwo cha bende owinjo timango. Owinjo ong'e wachne. To ing'eni
ka jogi kata kiluongo gi meeting mora mora kata iluongo gi for breakfast ikuongi penji ikuongi ng'iyo e wall kanyo ni to ng'ama kiluongo kanyo petrol bende nitiere penjgi kendo omiyo besani gi kech kabisa to ng'ama ogolo wachni en president mar Kenya mong'eyo wachno mong'eyo kendo wacho ni en gi raw intelligence kamano an apani kanie kuma koro wach nitie ma koro wach nyaka oketi ratil erokamano ahinya